Jakwadhe. To wadgi miluongo ni nya, miluongo ni Malare notero Kisii ma mano e dhoot miluongo ni Nyasgenga ma e piny Kisii. E jo dhoot miluongo ni Wanjare. E Nyasgenga ma koro oloko ema nokelo dhako miluongo ni Wanjare nyar Kisii. Koro en ma en malo kacha cha. Koro Rachuonyo nodhi obedo jakwadhe Chieno. Koro sama ne Rachuonyo odonjo e dala Chieno ka, ne en ng'at mane chuonyo wuoth ne ok owuoth tir. Koro mae mane Chieno chake e nying mane Rachuonyo. Oh. Ya. En ng'ama wuotho ma ok owuoth tir. Ne ok owuoth tir, nochuonyo wuoth. Nochuonyo wuoth. Eh. Eh, Koro mae kama koro rach nying mar Rachuonyo. Koro mae bire. kama nying koro mar Rachuonyo wuoke nikech nochuonyo wuoth, ne ok owuoth tir. Eh, koro kodonjo ka, to noyudo ka Chieno nigi mon ariyo, to kendo chuono osenyuolo yawuoyi adek. Chieno ne nigi dhako maduong' mane iluongo ni Onyuka, kaeto gi dhako mar ariyo miluongo ni Omieri Nyanyakach. Koro Onyuka ema nonyuolo yawuoyi ma wuoyi maduong' mane okwongo nyuolo niluongo ni Ritong'e, kato onyuolo Aluoch, kato onyuolo Rabok. To Omieri Nyanyakach ne ok onyuol nikech chieno nokawe ka koro en jaduong' ma koro osebedo ng'ama ng'ongo. Koro Rachuonyo odak gi chien e dalane ka Okwasi gidak ndalo mang'eny. Koro kogik kaka joma chon nong'eyo jaduong' mang'ongo ka sane ma tho gik ne ging'eyo sagi. Owinjo ka dende ochako kaye, dende ochako rame. Koro oluongo yawuote machalo Ditong'e Galuoch gi Rabok gi monde oketogi piny. Okone misumba ne nani aneno kora tego chieng' moro ka dipo ni yamo lala to okaw dhako matin momire nyaka oriti. Koro kane En nolamo ne dhakoni. nolamo ne dhakoni kapok otho. Koro kane olamo ne Omieri Nyanyakach, olamo ne Rachuonyo. To kane Chieno otho, to yawuot Chieno to gi min gi nodagi ni jamwa ok kuong tero dhako dalagi ka, eh? Iwinja? Kendo ok kuong chak nying wuon gi kapok gichako. Kapok gichako. Koro kane ogik saa tero mon, wuoyi maduong' miluongo ni Litong'e nokawo Omieri Nyanyakach chi wuon motero. Koro sama ne gilorore kode e ot, to liel nodhi mopong'o dho ot. Eh, liel oa kanye? Liel. Eh. Chien ochier. Koro odhi opong'o dho ot. Obire e mifano mar liel. Obiro e mifano mar liel, en biye ma koro ochwecho mopong'o dho ot. Eh. Mi sama ne gidhi giriwore ne gimoko ma ok ginyal thegore. Koro Miri Nyanyakach nyiso Rachuonyo ni Rachuonyo, dhi alego ir aluong momera odhi omiyi manyasi mondo ikel. Koro sama ne Rachuonyo akucho Marachuonyo akucho gi nyasi piny Alego, ema nokele manyasi ni eka nokire dhoot ka eka liel noa eka Omieri Nyanyakach nothogore kod wuode miluongo ni Ritong'e. Kaeto jodongo ma gweng' mane owinjo ka Rachuo mane owinjo kaka chieno lamo ne Rachuonyo dhakoni nogo bura mowacho ni adier kane jaduong' pok otho jaduong' nolamo ni misumbane ema mondo otim nade okaw chiege ni oriti. Koro mano ema Rachuonyo nodhi obede kod Omieri Nyanyakach. Kato Nyasaye odhi otimo maber sama gidhi giriwore ne tip ema odhi omake ich. Kato onyuolo nyathi ma wuoyi. Koro konyuolo nyathi ma wuoyi to nyathino noluongo ni Chieno. Koro ka yawuot Chieno owinjo ni jamwa ema okwongo chako wuon gi ka, ne gidwa rieko ma mondo ginego Rachuonyo gi min gi. Koro Rachuonyo ka noneno ka yamo dhine marach kaachiel kod Omieri ni, koro gotieno to giluongo nyathini ni chien to odiechieng' to giluongo ni Sepul. Tiende ni nyithindo ka nowacho ni aa, kar chako wuonwa to wan pok wachako wuonwa, ochake mana guok miluongo ni Sepul mokwayogo ni. Rachuonyo ne nikod guok miluongo ni Sepul, guok marapul manokwago jamb Chieno. Koro mae emomiyo iluongo Kabondo Kasipul ni Sepul. Nochake guok kendo ne en akweda nikech ne ginene Rachuonyo. Mano akweda malich manade? Ne gikwedo Rachuonyo, Rachuonyo jamwa ok kuong ter dhako gi dala ka kendo ok kuong chak nying nyathi kapok gichako. Emomiyo ne gimiye nying nyithindo nyathino nying magalagala. Emomiyo nochake ni Sepul, nochake guok kamano. Eh, aya koro bang' mano Koro tok ka Sepul osepong', Sepul nokendo dhako miluongo ni Adung'o Nyatweng'a ma Nyauyoma. Koro Adung'o Nyatweng'a Nyauyoma nonyuolo wuoyi achiel miluongo ni Onuong'a. Koro Onuong'a ema onyuolo wuoyi ma yawuoyi ariyo miluongo ni Owidi to kod Omala. Koro mano e dho mano e yawuoyi moloso dho od Kasipul. Mano e jo Owidi gomala. Owidi gomala. Mago yawuot Onuong'a. Eh, joka Adung'o Nyatweng'a Nyauyoma. Mago nyikwa Sipul. Koro mano e kama ne chakruok mar od Rachuonyo maduong' ochakore. Chakore. Koro tok ka Omiri Nyanyakach osenyuolo Sepul, Omiri noneno muwafu ni nyocha obedo gi jaduong' Chieno to Nyasaye ne ok omiye gi nyathi moro amora. Koro misumba momiyo neno kare ni nodhi e piny Alego nodhi ogamo ne Rachuonyo nyaner mare miluongo ni Owaga Nyaraluo. Ma mano e chi Rachuonyo maduong'. Iluongo ni Owaga Nyaraluo. Emokelo wach mar Kanyaluo. E dhoot mokelo dhoot mar Kanyaluo. Eh, eh, nyinge wuon wuon ni Owaga. To wuon nyako to niluongo ni Nyaluo. Eh, mano Nyaralego loka. O koro Owaga Nyaraluo. Eh, Owaga Nyaraluo. Koro emokelo Kanyaluo. Eh, mokelo Kanyaluo. Kendo Owaga Nyaraluo no nonyuolo yawuoyi ang'wen. Kamano. Owaga Nyaluo ni yawuoyi ang'wen. Eh, Owaga nonyuolo yawuoyi ang'wen. Koro mago oseyudo chi mond Rachuonyo koro adi koro? Mano koro mon ariyo. Mon ariyo. Achiel motero cha Eh. to gi dhako original mokawo ma koro nyuomo kod dhoge ma dhako cha okonye nyuomo. Ehe. Kamano. Dhako mar adek. Dhako mar adek iluongo ni Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok. Eh. Obiro nade? En noyude nade? Achieng' Nyajuok kaka ndalo mar kend kaka ndalo mar kend ne chal. Historia wacho ni tok kosekendo Owaga Nyaraluo monyuolo godo joge, nokawo nyako mar achielo miluongo ni Achieng' Nyajuok Nyarimbo Kadimo. Koro Achieng' Nyajuok ni be nonyuolo yawuoyi ariyo, achiel nodong' Karachuonyo kato achiel nodhi go Por e dhoot mar Kamagambo. Yeah. Ma okay, Kamagambo kaendi nitiere wede jo Karachuonyo moko. Kendo chon ne ok gikendre James Rabala. Chon jo jo ok jo Kamagambo. Kamagambo ne ok kende Karachuonyo nikech kaluwore kod remo mane ni kucho. Koro achien gi tieng' ma kawuono ni koro kawogi. Ni koro kawo. To chon joma nong'eyo ni nyathino nyathi Rachuonyo remb Rachuonyo ne ok nyal kawo nyathino. E dhoodno ne ok gikende. Kamano. Dhako machielo Dhako machielo iluongo ni Auma Nyagoro. Auma Nyagoro. E Auma Nyagoro ni wuon mare iluongo ni Mango. To Auma Nyagoro ni en ema historia wacho ni kane inago Rachuonyo en ema ne mange mane onago Rachuonyo. Mi remb Rachuonyo nochwer e dala Mango e piny Akach, mi remo mane ochwer e dala Mango noketho dala Mango. Ma Mango odhi ajuoga. Ma ajuoga openje ni to jaduong' mang'ongo ma rembe ochwer e dalani malich machalo kamani en jaduong' mane? Eh? Kaeto onyis Mango ni gimitim, gol roya dhi kone ng'ama ne ogine rembe ochwer ma rembe nochwer dalani ni. Omiyi roya malando mondo ios godo dala. Koro sama ne wach obiro kama, Rachuonyo nokawo dhiang' momiyo Mango mondo oos go dala. Koro achien kanyo ema koro odhi okawe nyako machielo miluongo ni Auma Nyagoro. Auma Nyagoro. E Auma Nyagoro nya Ema Mango. koro kelo Karachuonyo Kauma. Ema koro kelo Karachuonyo Kauma. Ya. Kamano ratego. Koro Auma Nyagoro ni koro gibedo go nang'o go odhi dhi mbache sigande odhi nang'o? Koro Auma Nyagoro ni en obedo ka. En be nobedo gi problem korka nyuol. Nonyuolo nyithindo to nyithinde to nonyuolo nyithindo mang'eny kabisa. To ne tho. Mi gikone nodhi odong' gi nyathi achiel. To ng'ama ne kelo ne oda Auma tho ne en Achieng' Nyajuok. Achieng' Nyajuok ne boro chabondo miyo nyithi Auma nikech noneno Auma nyuolo nyithindo mang'eny ma yawuoyi to en mage ne tin. Koro mama be emomiyo Rachuonyo noriembe emomiyo nodhi Por Kamagambo. Mano dong' juok. Ne emomiyo niluongo ni Achieng' Nyajajuok. Ma emomiyo nochake Achieng' Nyajuok. Emomiyo niluongo ni Achieng' Nyajajuok nikech noboro chabondo. Chabondo mana ma en mana kwiri magalagala sum. Onego nyithi Auma mang'eny. Onego go nyithi Auma. Ma Auma odhi odong' gi wuoyi achiel kende miluongo ni Okelo Docho. Ema koro odhi oloso dhoot mar Kauma. Yeah. Dhako machielo. Dhako machielo en Adwet Nyamaragol. Mane kama koro aye. Mae kama koro iaye ka. An nyakwar Adwet. Inyakwar Adwet. Eh. Wa nyikwa Adwet kama koro awuoye ni. Koro wawuoyo kuom nyikwa od Adwet Nyamaragol. Koro ma dala ma Kadwet. Ma koro od Adwet. Ma od Adwet kama wantie. Kama wantie ni. Kama oting'o nyadhiang' kama koro bwagoe mbaka ni. Mochwado ka modhi nyaka Kobuya. Mogik tong' otaro Kamsere otaro. Oratego ma dhood Adwet Nyamaragol. Adwet nonyuolo wuoyi achiel to wuode nokendo mon adek to kendo nonyuolo yawuoyi abich. Koro ma emomiyo ma obedo kaka obedo ni. Wuod Adwet ne en ng'a? Wuod Adwet niluongo ni Ogol Dhai. Ee. To Ogol Dhai ni bende historia mar nyuolne nok odhi maber. Kich Ogol Dhai kane sama ne Adwet Nyamaragol muoch kayo, to mond Rachuonyo nodagi ni nyar mwa ok nyuol e odgi. To bo anyisi wach Adwet ni matin kapok wadonjo kanyo. Owaga Nyaraluo ne ni kod wuoyi maduong' miluongo ni Omo. To koro kane yawuoyi machalo kaka Omo, Obila gomuoyo, yawuoyi odhi kwath e pap. To gineno nyako moro modonjo e dhok machalo gima juok piny owito. Ema ne giyudo Adwet. Adwet ne en nyako moro mane odhi oyud ka machalo gima ne juok piny owito. Ma en ma ng'ama nokawo akawa kotene Rachuonyo koni, Ne en gi juogi. ne en gi juok piny. Koro gikoni, baba tinde duong', wateru nyakoni odhi okodh ne wuonwa mach. Iwinjo ratego? Ma ema ne gitere. Koro ka gikawe, koro kogik sama koro gichako dak gi Rachuonyo, ema odhi omake ich ogol. Koro sama nogik ma koro muoch kaye Adwet, mond Rachuonyo machalo Owaga Nyaraluo nodagi ni ok oted ne Adwet kuon, kuon remo. Adwet nodhi onyuolo wuode miluongo ni Ogol ei dero. Ei, Ma mano emomiyo ineno ka dhoot mar Adwet Nyasaye ogwedho. Ok ng'e ni dere kama chiemo te madongo yudore. Okay, koro emomiyo dala mar Adwet ni dhi maber. Emomiyo dala Adwet dhi maber. Tiende ni en dhako manocha, kendo en dhako manonyier ka to kendo notamruok nok onyuol e udi mamoko. Nodhi onyuol ei dero. Nyasaye nodhi otimo maber, odhi onyuolo Ogol ei dero kanyo kendo Ogol be odhi dongo maber kabisa. Kamano ratego. Pod in gi penjo machielo? Manyiso ni karo koro kar Ogol to koro koro kar Ogol. Eh. Kar Ogol ne ni ne odhi onya koso lal. Ogol ema onya. Eh. Ogol ne okendo dhako maduong' miluongo ni Adongo Nyagweno. Adongo Nyagweno ema nonyuolo Obuya. Ot kama ne gavana Cyprian Awiti Jamawego ae. Mane ka Karachuonyo Kobuya. Mane Karachuonyo Kobuya. Kindu be Mawego. Kundu we ma, ter Mawego, Kindu duog koni. Koro Ma ot machielo. Eh, koro ma ot machielo. Eh. Koro wang'iyo Mawego. Koro macha Mawego. Eh, Kobuya. Eh, mana Kobuya en aena dhoot achiel kende miluongo ni Kobuya. Eh, Kobuya, Kich Ogol be ne nonyuolo mano Obuya be ne onyuol mar wuoyi achiel kende gi nyiri ariyo. Eh, kamano. Koro mano Kobuya. Kato nyathine machielo. Kae to duogo onyuolo wuoyi mar ariyo miluongo ni Obwanda. Koro Obwanda ni en ema koro joge koro ng'eny. Eh, Obwanda ni ema koro en ema koro dhoudi machalo kaka Kamser, Ogweno, Obondi gini, Jiei, dhoudi matindo tindo mae Koro Karachuonyo. wayudo Kogweno oriang' ka. Eh, Kogweno oriang'. Kamser wayudo chako achaka chaka osika. Mago jok Obwanda. Eh, ka koro dhi nyime nyaka ochop Alego nyaka Nyagowa. Eh, eh, kamano. Odonj Ngeta. Eh, kamano. Eh. Eh, nikech ing'eyo, wakeli kaka gino koro chalo. Ogweno ne en wuod Nyagweno. Kato Nyagweno ne wuod Wuod Nyapala. To Wuod Nyapala ne wuod Obwanda. Obwanda ne wuod Ogol. Iwinja? Koro iwinjo kama Obwanda odonje. Koro Ogol e wuod Rachuonyo. Ogol koro e wuod Rachuonyo. Eh, koro mae kaka mae momiyo network mar nyuol makani oyawre kaka oyawre ni. Otieno gini ma ni e iye kanyo. Koro e Kotieno. Eh. Mar Kotieno. Mago jok Obwanda. Kotieno malo ka. Eh, Kotieno ma Magumba ka, we Magumba mamalo. kae, eh, Magumba malo kae. Eh, we ma Kasipul. Eh, Kotieno ma Magumba. Magi Kotieno Magumba. Eh. Eh, magi jok Ogol Dhai. O mane dala mane wayude, dala mane wayude Adhiambo, Adhiambo wuod Kotieno Gumba. Eh, kamano. Eh, erokamano. Eh, bas kanyo kama nowuoke. Kanye kama nowuok. Eh, koro od Ogol machielo niluongo ni Akumu Nyamenya. Akumu Nyamenya nonyuolo wuoyi achiel noluongo ni Menya. Kato kosenyuolo Menya to odhi onyuolo wuoyi machielo miluongo ni Oyiende ma gin Kakwajuok. Gin Kakwajuok. Eh, kamano ratego. Koro e Kakwajuok malo ka. Eh, koro joka Menya te kama Nyandiko wuon Ongadi ae, mano dhoodgi Nyandiko. To koro jok Oyiende. To mano e kama ne Adwen nodonje higa mar 6 dala Pastor Isaac Okeyo. Gendia. Gendia. Malo ka. E higa mar 6. Kamano ratego. Erokamano. Yeah. Kaeto koro koro pod pod donjo mana wach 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 Rachuonyo ni. Koro Kaka Rachuonyo joge medo yarore. chi Rachuonyo moro poni kama pok anyisi. Eh. En iluongo ni Adero Nyalipir. Eh. Eh, Adero Nyalipir ni en bende nokwanye. Eh, en bende nokwanye gi wuoyi moro. Koro wuoyi to noter kama chielo. To nyako to yawuoyi omo ni bedo go e simba ka. To koro jaduong' Rachuonyo siko piro nyako ya omer nyithindo. To nyako ma nyocha obiro mwalo ma nyiu keto mwalo ka dak ukel nyako no bi malo ko ne en nyako mane piro. Koro ema chieng' moro kopir moromo to miwacho ni tho yawa nyako ni be tinde wuonwa opirowa moromo wakawe watere malo. Koro emomiyo iluonge ni kanye pir to nying sie niluongo ni Adero, Adero. Nyadi pir. Eh, eh, kamano. Koro nyadi pir ni oyudo kaluwore gi pir mane Ne ipiro. pir mane pire mondo ogol e simba tere ot malo. Koro mae e gimomiyo iluongo ni kanye pir. Piny machon ne piny maber manade. Ma ji ne thoro mana yudo nyiri nyiri mane ba wuotha wuotha gi. Kamano Ne ratego. ne piny maber manade. Mano e kaka ne Nyasaye oketo piny Mane kaka ndalono. Nyasaye noketo piny e kinde go endo. Eh. Koro Adero nyadi pir ni endi en onya nade? Ere kaka nonya? Adero Nyalipir, Adero Nyalipir ne nya Turkana. Eh, ne en nyako ma nya Turkana. En be kobiro kase kobiro Karachuonyo ka, aembo nya. Onya. E onyuolo wuoyi miluongo ni Ulindi gotondi to gong'ola. Koro Ulindi mane kama Omulagar mjumbe ma Karachuonyo ae. Omulagar ne ywak otamo. Eh, eh. Ono ne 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 mano anyalo paro thum. Eh, iluongo ni Omolo Nyang' Janimo. Omolo Nyang' Janimo. Eh, Okeko Obiero. Okeko Obiero. Eh, mijumbe mano okuongo e piny Karachuonyo. Mano Wagwe. Mano Wagwe. E Wagwe. Eh, kamano. Eh. Kamano ratego. Eh, mane kama ne koro Omulagar ae. Mane kama Omulagar ae. Ot machielo. Kaeto mano joge Rachuonyo orumo. Kato Rachuonyo nochako kawo dhako moro ma be nodhi por ne wang'e tar ne yawuot Rachuonyo sero to momiyo Rachuonyo noriembo dhako no. En be iluongo ni Achieng' Nyakila. Achieng' Nyakila. Eh, Achieng' Nyakila. Eh. Eh. Mano dhako mar auchiel. Rachuonyo ne nigi mon abiriyo. Eh, mon abiriyo. Mokendo sie sie to ne gin auchiel to dhako mano komedore manotero Eh. ema koro keto mon gi bedo mon abiriyo. Mon abiriyo. Kamano. Koro dhako ni mane Achieng' Nyakila ni. Eh. Mane wang'e tar ni. Eh. En kare nodhi nang'o? En Rachuonyo noriembe kaeto nodhi por kaeto giko nodhi okawe ei Kasipul gi jodak moko kanyo. En ema kama dhoot mar Kodumo wuoke. Oh, dho dhoot mar Kodumo. Eh, mano emomiyo Kodumo kendre Karachuonyo Emomiyo nikech ok wakendre kode. eh, nikech ne en nyako mane oriembi mane ok onyuom dhok. Eh, to to bende ne obedo watwa koni. Eh, nobedo wat koni to Eh, ketho nikech- wat nikech koni. Rachuonyo ema nokendi. Eh, ne en chi Rachuonyo- Rachuonyo. Eh. Eh, noseluongo nying Rachuonyo. Kamano. Eh, ing'e ni ka dhako ka dhako ka chiegi kata iriembe to noseluong kode nyingi. To Rabala, gima be nyaka ing'e kuom dholuo kamili, Eh. wan gi weche ariyo e wach mar kend. Eh. Wan kod kend to kod nyombo. Eh. Dhako mo nyombo en dhako mokaw dhok moter. Eh. To nyako mokaw to mano iluongo ni nyako ma okendi. Eh, Eh, koro gima okendi gi gima onyuom opogore. Eh, koro macha nokendi To nokonyuome. to nokonyuome. Nokonyuome. Koro remo madigegi gi Karachuonyo madimion Karachuonyo kawe ne bedo maonge nikech dhiang' e wuon wach. Dhiang' e wuon wach. Kamano ratego. Manyiso ni jo Karachuonyo. Eh. Koro mwalo ka karwa ka kia Karachuonyo ka. Yes. Nyalo kendo nya kanyo. Eh, Nyalo kendo kanyo. Nyi Kodumo otedo thurwa ka. Gitedo ke thurwa Eh, ka. kata nyika chien otedo Karachuonyo ka nikech akweda mane jo joge jogi chien okwedo go Rachuonyo Rachuonyo jamwa. Eh, Koro mano emomiyo okendo. ka chien tedo ka kendo nyaka Karachuonyo tedo ka chien nikech akweda. Kamano ratego. Yeah. De be nitiere kendo gund Rachuonyo machielo. Gund Rachuonyo machielo Eh. koro onge mana gund wat ma kodige gin mana jokonyango Rabala. Eh, Mano mwalo Ndhiwa. mano Ndhiwa. Eh. Eh, dala Tuda Nyomwa gi Nyasa Nyachieng' to gi dala Kumo Nyong'ele. Eh, Chutho chutho ok onego bed ni wakendore gi jokonyango Rabala. Jokonyango Rabala. Mano Ndhiwa. Jokonyango Rabala e ndalo machon e ndalo mar kwerewa ma iye joma nong'eyo dholuo ndalo Paul Mbuya Wuod Akoko gini. Eh? Ndalo Sipania Malet gini. Ne onge nyar Karungu mane nya tedo Karachuonyo ka. Eh. To nikech odhi dhi marabora kaeto dholuo be koro dhi lale oganda joka nyanam. Koro miyo tinde ji kendre akenda moro ng'ato dhi town o bwana Kwasi oyudo nyako kuno winjo mani an nyaka Karungu an a Karachuonyo. Koro connection me kind Karachuonyo gi Karungu jokonyango Rabala ka Okia. okia. Koro nyako be kosebiro kidwa gole e keny imara kia adwa dera imara kia adwa timra nade. Tinde bende ben nyiri masani. Eh, Giwacho nying adi? nying achiel Yawuoyi macho masani be wacho nying achiel. Kaka koro an an James Rabala. Kamano. Awacho mana James kende. kamano kwaruok To- to- to iwachi Nyako be ni Nancy. an To Nancy ji dhi adhiya nyime to wakendore kama. Ka chieng' wadwa wafwenyo cha. Eh. Ma nyamera. to usenyuol Eh wasenyuol. nyithindo osebet Ma ema kendo. koro in be ipando nyithindo gi ti awit remba dhi kure Eh. eh thuolo osedonje ko So osedonje ko. eh Ruodhi mag piny Luo. erokamano Ne gin ratego jomage? erokamano Eh. Ruodhi mag Karachuonyo, mag Rachuonyo. Piny Karachuonyo ka. Ne wan gi ruodhi. Erokamano ipenjo penjo maber Eh, kata e Rachuonyo ka ne wan gi ruodhi. Eh, koro kawuono Eh. to we wawuoye mag Rachuonyo Eh. to chieng' moro kwaromo Eh. koro abe ang'isi ruodhi mane orito piny Nyanza ka ruodhi 24 Eh. mane wasungu okete tich e ndalo mag wasungu Eh. koro e piny Karachuonyo ka Eh. jaduong' Kwasi ruoth mane okwongo e piny Karachuonyo ka mane otiyo higa mar adek ka wasungu biro ka higa mar adek niluongo ni Orinda wuod Were Mano gana achiel miyo 903 Gadek. ya ne en Orinda Kawere Orindo Kawere. Orinda Kawere jakogweno modak Osodo e dala Jokobala Kogweno oriang' ka. Kogweno Osodo mosodo Kogweno Osodo. eh kogweno mosodo Eh. eh Ehe. e dala Jokonyango dala joka Obala Nyaguok Eh. eh Kune mane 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 kuma noaye mane mane kuma kogweno chakore kabiro ka kabiro kae. eh Ehe. eh koro Orinda wuod Were ema wasungu nokete tich koro korinda otiyo Orinda otiyo nyaka lweny mar Uingereza gi Jerman omuoch ma koro imake chakre ja higa 18 nyaka 25 itero ji e lweny gi thuon oyudo ka Orinda wuod Were ema tiyo Korinda oweyo tich Orinda oweyo ne ng'at miluongo ni Kaudo Tila Kaudo Tila ne be jakogweno marakwaro e dala od dayo miluongo ni Awiti Nyajwang' jakogweno marakwaro Kaudo Tila ni botiyo matin to Kaudo Tila tiyo matin to kowene tip to wene jaduong' miluongo ni Okoth wuod Ougo Okoth wuod Ling' berne. Ling' berne Eh, Okoth ling' berne. ling' berne Ougo Eh. Okoth nyaka kwa juoka Ling' berne, ling' ber nougo. Mae Okoth mwawuoye. Mani Okoth mwawuoye kawuono ni e Okoth wuod Ougo mano ruoth mar adek motiyo piny Karachuonyo koro kokoth otiyo Okoth otiyo kokoth wene tich to okoth owe tich ne ng'at miluongo ni Samuel Dola ma kama ira ma Jakonyango Na Jakonyango. Jakonyango ka mano ruoth mar ang'wen morito piny Karachuonyo ka Paulo gini pod onge eh Mano Konyango kama niang' liche. mano Konyango kama liel nyirene Ma niang' liche. ema be yand wuode Konyango nyatoto. nyatoto Eh. ma be wuode yand ochung' ni Tom Dola modwaro mijumbe ma Karachuonyo Erokamano. Samuel Dola otiyo dweche auchiel Koro Samuel Tom Dola ae ka dala mano, mano Jakonyango Jakonyango. eh mago mago Koro en Jakonyango jadala gi ruothni. eh kamano koro ka Samuel Dola otiyo to chieng' moro ka bwana oa Kisii to luongo barasa mondo orom go ji, gi ji Gendia Alaw Rachuonyo Mano bwana bwana Misungu. mano Misungu Eh. oa got Kisii to oyudo ka oyudo ka ng'ane Samuel Dola okawo barasa otero Samborinda koro koyudo ka Samuel Dola okawo otero barasa Samborinda to bwana noneno ni ng'atni ok en ng'at manyalo rito piny nikech ne en ng'ama be nohero njaga nikech ing'e ni joma chon ruoth ne ng'iyo gi timne gi kaka odak gi Eh, kaka ne odak, en eh, kaka odak. to noyud ka en jaduong' ma nohero njaga kaeto kendo chandruok manotimore e piny Karachuonyo ka ni ka noluongo barasa kata koluongo jo, jo West Karachuonyo to barasa dola ne ji ok dhiye dhoot miluongo ni Kilital donge iwinjo kamoro ni Kilital piny Onyango ganyo Eh. jo Kilital ne keto jo West Karachuonyo puro gi lwetgi juma achiel kapok ochopo e barasa mar Samuel Dola koro mae mane Imakou. imakou upuro gi thuon donge iwinjo ni Kilital koro gima gima ne gisewacho ma jo Kilital nowacho ok ikal eh Chon awinjo ni igo agoya ji. chon igoyi agoya Igoyi agoya ni ikadho kamoro. Gweng'wa ne nitiere, gweng'wa Nyagowa ne nitiere jomoko nowacho ni jo long beat. Eh. Ne gigo agoya ji, in igoyi agoya. Rabala chon ok ing'e ni ji kaka koro wagine ka koro ineno kaka ji ni kani Eh. iromo gi ng'ato Eh. ipo ma ka ng'ato omaki ne gamen ma kata gimomiyo ogoyi kata gimomiyo omaka men Eh. tiende ni chon ji ne timo tekre gi chiemo ne ng'eny Eh. kato ji nohero nyadhi Eh. Eh, kato ji nohero gik machalo kaka lweny Eh. mini buki ga buka Kagoyi to mano awinjo maber. mano iwinjo maber kabisa tek ni kawo ng'ato migo piny magolo magolo ywak ni ogoyo kich samoro ng'ato ne en, en thuon e gweng'gi to koyudo ng'at moro moketo oketo ng'etne e lo piny ne ga agoro mon ga agoro chwa ga agoro malich kaka ogo thuon ng'ama lich piny kamano rabal O ruoth machielo. ruoth machielo tok ka Samuel Dola tich otamo dweche auchiel Okoth nodok e tich e tielo mar ariyo mano koro higa mar 24 ka Dr. Makwede okelo di, okelo osiptal Gendia mano oyudo ka Okoth tiyo to osiptal Gendia nonego bed ni itero e piny Nyanza ma milambo to wasungu noyudo ka lowo mane kucho cha ne en lowo motimo chuodho to wasungu ne dwaro kama oting'ore gi malo koro tok Okoth otieko tich ne tip to ndalono sekretari mane tiyo e piny Karachuonyo mane tiyo ne en Isaac Okeyo ma en pastor koro ka Okeyo Jagendia. Okeyo Jagendia koro tok ka obedo kamano ndalono oyudo ka o, o Paulo Mbuya e jarateng' mokwongo obedo pasta higa mar 31 mano mi lwedo Gendia mano Paulo pok obedo ruoth higa mar 31 en ema okwongo bedo pasta e dala ma Gendia koro ka wach obiro ni koro Okoth koro retire Okoth koro we tich koro idwa ni mondo Samuel Dola idwa ni mondo Isaac Okeyo okaw tich mar ruoth to Isaac Okeyo nowacho ne joma ne sirikal mane dwa ni mondo obed ruoth koni an Nyasaye noyuda nikech Nyasaye noyuda kapod atin nikech gin ema ne girwako Bwana Kaskal kapod onyathi matin oyude ka gin ka to gin e nyithindo mane Bwana Kaskal oyudo mopuonjo nyaka dhok okoni an nyasingore gi Nyasaye nadwa tiyo ne Nyasaye koro nok anyal bedo ruoth koro gikoni duwuo gi Paulo Mbuya mondo Paulo owe tich pasta mondo Paulo okaw ruoth koro Paul Mbuya obedo ruoth Karachuonyo higa 1934 e piny Karachuonyo ka kendo tok osebedo kanyo ndalono kech mane chamo piny e piny thurwa ka niluongo ni Keutumo wuon Ogolo Keutumo wuon Ogolo. Ndalo Kech maliyo ka dhano. Kech maliyo ka dhano ndalono Otuomo wuon Ogolo ema ne go thum Jakasepul mane higa mane Paulo Mbuya obedo ruoth e piny Karachuonyo higa mar 34. Koro Mbuya otiyo ma Mbuya otiyo ma Mbuya otiyo nyaka mwaka 48. Koro kotiyo nyaka 48 koro ne idwa ni Mbuya koro obed secretary mar South Nyanza mangima koro wasungu oyudo ko ng'ama riek koro idwa ni mondo owe tich mondo koro odhi okaw secretary koro mae mowe tich ne Sipania malit higa 1948 To gima notimore jaluong Rabala ma be obedo historia piny Karachuonyo ni Paulo owe tich kaka kawuono to ka kiny piny ru ni tip to gimoro otimore ni piny oyawore ma chieng' oomo ni wuok gokinyi ma gwen owuok oko kato katieko dakika manok piny nodok molil ti ma gwen ochako donjo e ot ma ji ochako dok e udi duto te ma piny otimo mudho Ma ono. ma ono manotimore sama koro Paul Mbuya wuod Akoko koro weye tich ma koro Sipania koro dhi kawo tich kanyo koro Sipania malit otiyo nyaka 79 koro to kosetiyo kamano to nitie secretary mare mane a West Karachuonyo miluongo ni Awino Nyadundo Awino Nyadundo. Bwana bwana Nyadundo awinjo. iwinje Awino bwana Nyadundo. Kamano ratego wan wanene Unene. Waneno Awino Wuode osiepna ahinya. Kamano Awino bwana Nyadundo. Awino Jakokoth wanene Erokamano. Koro kamano ratego Koro mane kaka ne opinjo. Koro mano koro Karachuonyo koro pogore. Koro Awino wacho ni no, Kadwet osetiyowa, jo East Karachuonyo osetiyowa mang'eny moloyo wan bende koro chakre kawuono wan bende koro nyaka wabed gi ruodhwa. Ema Awino dhi bedo e ruoth moriwo West Karachuonyo. To kaka Nyaluo be winjo ni Awino be osepogo piny odhi kocha gi okawo ruoth. Oyare be ochako wacho ni gin be ka Nyaluo gin be koro giromo gi ruoth ema Oyare be koro kawe piny. Kaeto ka Sipania malit koro retire to East Karachuonyo ka wadwa luongo kod ng'at miluongo ni Samuel Owino ma jakogweno ema koro tiyo eka koro ka piny obiro bara chien ma koro jaduong' Apuoyo gini koro kawe piny koro ruodhi matindo Mano Ben tindo gi. Apuoyo. Koro Apuoyo gini oduogo kawo piny mana ka koro jowago nosetiyo kaka otiyono. Iluongo ni Ben Odondi Apuoyo. Ben Odondi Apuoyo. Kamano ratego. Ben Odondi to aneno. Inene? Apuoyo aneno. Erokamano. Apuoyo to aneno gi wang'a. Basi koro Mwajwang' sigana ni ne chwe. Waduoge wachni kendo. Aparo ni iwinjo sigand Rachuonyo. Kendo iwinjo sigand ruodhi mag piny Rachuonyo. Kata piny Karachuonyo. Aparo ni iwinjo sigand ruodhi go endo. Aonge mang'eny matang' amedi nyakwar Mwajwang' mane kelonu chenro ni endi mar 111 en an James Rabala. Inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war gachieng'. Mana kaka iwinjo no endo, watudre kendo juma manyien, wabuchako wabedo kod chenro machal gi maendi. Step by step, every day, practice on. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Step by step, Math mokinyi gi blue band dongruok mag gi makare pile ka pile.